Odiechieng' machielo mwakelo ni chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu en ga morwa mar bedo kod odiechieng' wago mbaka ing'eni thothne wawoni seche ma ite kod mang'eny kata chamo mo mang'eny to koro kaka iwinjo maber kata chamo gik mochiel e yo makare samoro moni nyalo dhi madonj kamoro mok kare onyalo kunore mobed kamoro mok kare ma ang' no kelni chandruok ma ang' wacho ni intiere kod high cholesterol kata intiere kod mo mang'eny e dendi ka mo ng'eny e dendi chandruoge mage ma inyalo bedo godo ka mo ng'eny e dendi ber mane ma inyalo bedo godo koso moko onego bedi bede del kata matin amoro mokalo ni wendo wakendo daktari wantiere studio ka obro lero nwa matut kendo wabogo mbaka kotenore kod mo mang'eny e del iluonga ni Otieno machiegni kamora mora ma intiere. Daktari machiegni penj laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano. Kaka wachako ga wang'ere nyingi ng'a in wuod kanye ilonye ang'o mo mintiere studio odiechieng' ma kawuono asengeko ni en mo mang'eny kata high cholesterol. An mokwongo an iluonga ni Rafael Orato Wanga. An awuod Suba Mfangano. To kendo ang'eni sani gibedo kacha giwinja maber. To an amor biro ka mondo walere achiel ariyo ko wach cholesterol mo mang'eny e del. Dr. Wanga muri nyalo nyisowa ni seche mwacho ni cholesterol wantiere kod kidienje mopogore opogore mag mo ma bende samoro nyalo bedo e del. Wang'i ane ni seche ma pok odonjo e del en gi nying mopogore seche mosedonjo e del en gi nying mopogore e moluongore ni cholesterol koso nying ni dhi lokore gi kar kanye to lokore kang'o motimore. Koro ko wacho wach mo mo nyalo bedo moro mitedo godo cha to sami chame cha to donje iyi to koro ka dendi kawo mono kete e leche to remo no dhi e liver okange liver maber gi dholuo lakini chuny daktari koro kodhi kanyo to koro ema koro chako bedo olokore to bedo cholesterol to koro ema waneno ka ichamo mo mang'eny to koro mano nyiso ni cholesterol dhi bedo mang'eny e del koro kamano kaka wayudo cholesterol kichamo mo mang'eny kata chiemo michamo motimo mo mang'eny to dhi to lokore to bedo cholesterol kosedonje dendi. Koro wawere kode kapok obedo mang'eny ahinya del bende dwarore gi mo koso kapo nono ni del dwarore gi mo manyalo romo nade machal nade nikech awinjo ga nitiere modhi mabeyo kod modhi moko beyo. Wan gi modhi moko mabeyo koro wan gi adek wawacho ni mokwongo wacho ni cholesterol en mana category maduong' koro kwachako wacho wach cholesterol wan gi types adek to mokwongo waluongo ni high density cholesterol mane cholesterol mo maber cha ma wagombo ga ni ng'ato bedgo lakini kidhi category moro wawacho ni iluongo ni intermediate density madiere kasto moro marach kabisa en low density koro mano joma nigi cholesterol ma malo kabisa wayudo ga ni cholesterol ma low density cha ema otimo ang'o oidho malo kabisa mokalo moro maber mani high density ma low density ni ma ema kelo chandruok mane makelo chandruok seche mwacho low density kata high density seche mwacho density gi dholuo maler wanyalo kata kinyalo pimo kaka wacho gi dholuo maber density ni temo nyisowa ni en ang'o low density ema kelo chandruok kata ema rach high density iwacho ni ber nyisa wach density ni en ang'o density ni ka temo lere maber en density wacho pek mar mo koro pek mar low density cha ema ko obedo mang'eny mano mana nying ma oluongo mo marach koro ka mo marach ne mobedo mang'eny wach low density pek mare kobedo mang'eny molo high density maber dend ng'ato koro ema wayudo ka wachako yudo ranyisi moko manyiso ni ng'ani nigi mo mang'eny koro wang'eyo ne high density cholesterol inyalo nyisowa ranyisi kata kidienje mopogore opogore mag high density cholesterol waseyudo low ma bende wacho ni ka ng'eny e del to ema ang' no kelnwa chandruok high iwacho ni ok rach onyalo bedo e del kata wantiere kod moderate tiende ni entiere e kore kamoro ka modhi e high density koro kwang'i high density macha e cholesterol maber akia kata kanyalo tiyo gi inyalo chung daktari nikech nitiere gima dwa ni johera mar chenro ni owinji ma en ranyisi mag leche mag remo ma wachere godo ka kong'adgi gi e diere donge koro wang'eyo ka en lech ler ma onge cholesterol remo ber kabisa kala maber to koro ka ng'ato ochako chiemo marach nikech owacho ni high density
en emo maber. Lakini wacho ni wan gi adek. High density, intermediate to gi to magi gi contribute. Kimedo magi te nyiso wa o contribute gimolongo ni total. Koro makibire osuptal to wapimo cholesterol te. Koro kata ka high density no omedore together with cholesterol moko ka, to total mari obedo malo, mano podi bobedo gi cholesterol maduong'. Koro mayudo ka ler mar ariyo ni ka isechako chiemo marach, mo mang'eny, iyudo ka mablugi ema wawacho ni magi e high density. Alafu kingi ma yellow gi, manjano gi, ema yudo ka magi gin low density. Ochako idre mana mos. To ka ok watimo any adjustment kaka wachiemo, kaka wachapni, to yudo ka mamedore kabisa, kingi maber, mamedore kabisa en low density ma yellow go. Kaso ma blue gi gimedre mana matin. Koro nyiso ni mo mamedore ga kabisa cha en low density. Mane ma kidak marach to medre kabisa. To kibiro ka tiyudo ka high density pod nitiere mo maber ma blue go, lakini wayudo ka mo marach ma yellow gi low density go omedore kabisa. Mage mamedore ga sana. Kasto kibika koro cholesterol ng'eny, high density no odhiga koro kodok piny, to low density koro ng'eny. To kichopo kae, mano nyiso ni cholesterol no nyalo odino ler ma remo ok nyal kalo. To wabo wuoyo kaka effects mag cholesterol no kodino lechego nyalo kelo. En ped laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu cholesterol mo, high density, low density. Kawuono koro wantiere chuny class, wadwa ni mondo ming'e ane ni to mo michamo ni en mo machal nade seche ma ng'ato nitiere kod high cholesterol. Obira kokalo yor chiemo kende koso yore mamage kendo ma ng'ato nyalo yudo godo cholesterol mamalo mokalo e del ma ang' nokel ne chandruok daktari. Koro wan gi kategori ariyo kaka ng'ato nyalo yudo cholesterol. Nitie jomoko ma wawacho ni en okale familia. Ema walongo gani genetics. Koro yudo ni ng'ato inyuolo to gin tuoche moko ma ok ging'eny ga sana. Ok wanen gi ga sana. Koro inyuoli to cholesterol mari bedo mang'eny. To wan gi categories mang'eny mag genetics kanyo. Koro mag yudo ka nyithindo matino nigi ranyisi manyiso ni cholesterol ng'eny. Lakini ma waneno ga tinde kabisa, mang'eny kabisa, en moko ma ng'ato nen sawa, lakini kosechako kaka odak marach, ochako bedo gi ranyisi kaka mar cholesterol mang'eny. To nitiere gik moko mang'eny manyalo kelo cholesterol. Mokwongo, cholesterol biro ga sana joma nigi igni mang'eny. Koro kibedo igni 45, from 45 cholesterol mari, wacho ni ki igni ka dhi malo, to dendi be ok chak tiyo maber. Koro from igni 45 cholesterol chako dhi malo. To koro kong'o medo cholesterol kabisa. Mano kwanza number 1. And then ndawa, kimadho ndawa, mano be medo cholesterol kabisa. Kasto kichamo chiemo mamo mang'eny, okicham a lot, okicham fruits. To koro kata kwa ng'ika ma picha ni betango no maber, kingi mokwongo ka ma nyiso ng'ama nigi del machwe. Ratil mamalo mar del. Del machwe. Koro nyiso ni ka dendi chwe kabisa, mano mo emobede dendi. To mo ntie mo ma wanyalo yudo between yore mag misuli kacha, lakini ntie mo ma wacho kawuono ni en mar cholesterol. Koro ng'ama nigi del machwe kamae, mano nyiso ni mo mantiere ei lech kamare moringe cha osekalo makoro obiro obede mano nyiso ni ng'ano nigi mo mang'eny. Mano nyiso mok chapni, ok otim exercise kabisa. Mano be nyalo mi cholesterol. Kasto ma wacho maber 45 mi cholesterol. Kasto chiemo be wacho kichamo chiemo man gi mo mang'eny, kichamo okicham fruits, okicham alode kamago, ichamo ringo mang'eny, ringo man gi mo mang'eny, mago red meat, walongo ni red meat, kaka mag dhiang', diel machalo kamago, mano nyalo medo cholesterol kabisa. Kasto mae wacho maber, nitie jomoko ma nyalo nyuolo
to wayudo ni gin emolongo ga ni familial hypercholesterolemia. Mago cholesterol biro mang'eny maringe anyuola. Lero na maber mokalo kenda pani oganda wawinje kaka wamedo sudo en mo mang'eny del kata cholesterol ma bende daktari onyiso kaka manyalo miyo ng'ato bedo kode samo ma una mang'eny e del na kidaka ringo motimo bora yero sana kendo nyal kali ka okibilo okichama alode okichama olembe nyalo kelo chandruok okichap dendi oki exercise nyalo kelo ni chandruok ratil mamalo mar del opimo no kacha bende ni kong'o kaachiel kod ndawa kelo chandruok mang'eny mokalo chiemo motimo understand nikech butude mo gimo mang'eny del oki exercise bende abo understand nikech koro dendi ok chapni okwang chiemo mane intiere godo ka koro ang' no lokre mo odhi bedo deposited e dendi kuonde mopogore opogore mulna kong'o ndawa kaachiel kod high cholesterol gitudore gi kar kanye to gitudore nang'o koro mosetim research kabisa en wach mar kong'o cha nikech ing'e ni kong'o kisemadhe odhi e iyi kacha kasto kosewuok e iyi obiro ochopo e liver kacha kosechopo kanyo to liver no otimo gima oluongo ni metabolism. Koro kikawo kong'o mang'eny product achiel mar kong'o misemadho no bedo fat, obedo cholesterol. Koro liver no tije en loko excess misemadho ka oloko excess mondo obed mo kasto kane del koro kose loko mosebedo mo kwanza dongo obire leche mano ema koro kwa pimi to yudo ni cholesterol ng'eny lakini ko medore kabisa koro ema koro ochako biro ni ochako bedo stored kuonde mamoko mopogore e del. Mar ariyo wach pod itimo research lakini research mosetim wayudo ni joma tiyo gi ndawa kabisa wayudo ni cholesterol margi be ni malo kasto ndawa be oketho leche nikech omiyo leche ok bed flexible kaka onego beni gibedo flexible kasto ndawa be system mari te ok ti kaka ginyalo tiyo kata ka liver mane wacho cha onego beni oloko from mo marach to bedo mo maber wayudo ka kiywa ndawa kabisa kata liver no ok obi tiyo maber koro chako biro bedo piny koro manyiso ni tich mane liver no onego beni otimo e ng'at maonge ok ti gi ndawa koro ng'ama tiyo gi ndawa liver no ok tim tich ma onego beni otimo koro wayudo ni ng'ati nigi cholesterol mang'eny. Waseneno jogo ma ok madh kong'o waseneno jogo ma ok ywa ndawa waseneno jogo ma chap gin very active waseneno jogo ma bende samoro gina jogo ma dendgi tindo kata chamango dende ok bi bedo maduong' ok bi bedo madongo be wanyalo bedo kod cases mag cholesterol kata mo mang'eny e del ne joma kamagi wanyalo bedo go nikech kaka nowacho ni cholesterol nitiere moko ma kale familia nitiere jomoko minyuolo gin mana sawa lakini cholesterol particularly cholesterol kende ema yudo ka cholesterol ni malo koro ema joma chalo kamago mago kwa yudo nikech margi moko makalo ga e familia ka yudo ga ni ka gibiro mondo atim testing cholesterol margi niga malo kabisa to ochako ga mana ranyisi chako biro mana kochopo a certain age koro joma chalo kamago ema yudo ga wachako ga thieth chon koro penjo no wanyalo yudo ni in chiemo maber ichapni itimo kila kitu lakini cholesterol mari ni malo nikech mago ema kalo e familia mabende ni wacho ni bende ok ng'eny ga ahinya seche ma isechamo mo mang'eny kata ma isebedo kod mo mang'eny e del ma daktari luongonwa ni cholesterol en Dr. Wanga wantiere kod studio ka ang wamanya ni pichni mag leche kaka remo ringe ler kod cholesterol kata mo ka ng'eny e ler ibro nena ne picha no chal nade kata dwani go picha ini wuon kama intiere isebedo king'eyo kaka chiemo ng'eyo kaka okichapni adwani go picha kaka leche mag dendi chal bang' thuolo machuok ponono ni leche gi chal kod ma ranyisi mage ma ibro winjo mago gi moko mathoth mokalo to kwase yweyo matin ka waduogo to wadhi nyime wakwanye mana gi kanyo kikisude. We're twinning and we're winning. If we're losing, then we're sinning. Like we said in the beginning, we're winning. New on Viusasa, the bank's sister.
They are funny. They are crazy. What? This is a comical story that follows the adventures of identical twin sisters, Laverne and Chauvin Banks, as they take on the world. With a group of witty and unapologetic friends, they clumsily navigate through the highs and lows of girlhood. But are they really ready for what is ahead? Enjoy this entertaining sitcom of the Banks Sister Act, only on Viusasa. We know. Inya kichama pilo gote. To in kikigo luya. Kikite kamano. Kitieko aboye. To rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakwara Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Machiegni kendo pej laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yueyo nasingo ni wadwa ni mondo mikoro wagwane picha leche chal nade ka mo ng'eny iye kata cholesterol ng'eny moni timo ga nango kata odino ga leche gi nango kise moro go gamba kata kinyal neno ni chal nade. Dr. Wanga neno ka ikelo na picha moro ka ma nyiso wa ler ni chal na mowuok e chuny koso wuok e adundo daktari owuok e chuny oringo dhi kuonde mopogore opogore oting'o remo ma e kaka ler chal kama e kaka onego beni remo ringe leche mak mana ni ler ni aneno ka ntiere kod chandruok. Koro kwangi lerni owuok e chuny to ng'at ma onge cholesterol kawaida wayudo ka remo ringa maber lakini onge gimoro amora ochalo pipe mar pi maler lakini kingi ng'at ma koro cholesterol mare chako idho iyudo ka pipe ma en lerno ochako bedo cholesterol no chako block ochako biro e wall mar lerno koro kosebedo beda mang'eny to ong'iyo ga mana bedo kuonde moko achiel ya koro bira to obedo mang'eny koni ochunga kamoro achiel koro en mana kaka achiel osechako deposit kanyo matin moko biro deposit e wiye omeda deposit mana mos ema kiro o block kuonde kae to block side moro cha koro ineno ka yo mar remo bedo matin to cholesterol ni kokal ingeni dend be nigi leche moko madongo to ntiere leche moko matindo to cholesterol nyalo bede e ler moro amora madongo kata matindo lakini ranyisi wachako yudo ka cholesterol nikech leche matindo tindo ka gidwaro mana cholesterol matin mondo timano gidinre koro leche moko matindo tindo ema ka cholesterol opong'o modino ema yudo ka wachako yudo ranyisi ma wabowacho bang'e koro cholesterol biro mana mos e ler to kose medore kabisa yudo ka nafas mar remo kalo tin kasto onyalo chopo kamoro ma otimang'o koni gi koni romo koro obedo blocked pipe no bedo blocked kabisa koro remo ok nyal kalo koro remo ok nyal kalo kochopo kama iketo mo mang'eny kata samoro oringo e anyuondu mobet mang'eny mokalo ma odhi modino ler mar remo ang'o madhi timore ni kapok ochopo kanyo ranyisi mage mibiro winjo ponono ni cholesterol kata mo osechako bedo mang'eny kaka wanene pichani ma koro giluore ma gidin ler mar remo ranyisi gi thoro chalo nade daktari nikech gini aneno ka kendo koro ok oyot kaka ne wapare nikech cholesterol en topic moro maduong' ntiere ranyisi tofauti manyalo biro ka cholesterol ng'eny
To moko ma waneno ka joma nigi cholesterol, especially mo okale familia ka. Iyudo ka kuonde mag wenge gi ka malo kae ochako bedo gi gimoro machalo ka mo. Mane ma waluongo ni kingi picha moro ma wan go kae. Ineno ka iyudo ka cholesterol chako biro kama chalo kamano. Mane ma kibiro lugha wawacho ni mano xanthelasma. Koro kibi kuonde machalo kamagi inyalo yudo ka tok lwedo kae chako timango chako kuot. Mano mo manyo kama odhi bedo deposit nikech mo ng'eny remo. Koro omanyo kama onyala dhi mondo otimango oywe. Onyalo bedo kanyo, onyalo bedo yo kor ka tielo piny koni. Kasto kingi kae kata ei wangi kabisa iye kocha. Onyalo chako bedo gi shida nikech wangi be ntiere gi ler mawuok e toke. Kabira e wangi mondo timango okel remo mondo ine maber. Koro yudo ka joma nigi shida mar cholesterol ka ler mabiro e wang'no otimango obedo blocked, gichako bedo gi shida mar neno, ok ginen maber. Koro mage shida ma onyalo yudo, ranyisi ma onyalo yudo, lakini nitie moko ma nikech kingi cholesterol maber, cholesterol koko bedo control maber, onyalo timango lokre, ochako mi tuoche moko kaka diabetes, ochako mi tuoche moko kaka tuo mar adundo kae, ma wacho bang'e, lakini mage ranyisi manyalo biro kingi cholesterol mang'eny. Mathothne ibo mana neno kuonde mamo temo bede kuom ranyisi e tok tielo, e wang', e tok lwedo. Okang'eyo ni ndugu ma wan go ni momako kore kapo nono ni cholesterol kata mo mang'eny osedhi molokore okelo ne chandruok mag adundo koso ang'o mane timore gi picha mogik ni daktari? Koro kingi picha no maber. Ng'atno omako yo ka chunye koni. Mano ng'at ma ochako bedo gi shida mar cholesterol obedo mang'eny. To timango inge adundo be dwaro remo mabiro ire. Nikech adundo be en mana misuli moro ma tije diro remo, lakini leche moko ma embe dwaro remo mabiro ire. Lakini nowacho maber ni cholesterol komedore, leche moko matindo ema hinyore mokwongo. To leche matindo adundo be nigi leche moko matindo matimango mamiye remo. Koro iyudo ka cholesterol kobedo mang'eny o block pipe ma miyo adundo no remo. Koro ochako bedo gi gimoro ma waluongo ga ni heart attack. Koro heart attack, ng'at ma nigi heart attack obiro onyise ni en gi uchungu korka kama chuny adundo nitiere, to uchungu no bedo mang'eny mabiro nyaka koni. To samoro wayudo ka ng'at mo ochopo kanyo obiro ka en very late. Nikech ka cholesterol block ler mar adundo no nyalo tho. Koro ng'ato nyalo biro, samoro gibiro very late, to watimango walalo joma chalo kamano. E chenro mar penj laktar ka wasepuonjore gik mang'eny mokalo Dr. Wanga, achiel kuomgi en kapo nono ni remo ok chop kamoro, ka ing'iyo kata kotende kod puonj waseyudo kae ni kama remo ok chope no kanyo dhi tho. Kuom ranyisi nichwa ni cholesterol nyalo dhi madin ler makoro remo ok nyal wuok komachielo machop komachielo. Kuom ranyisi kodino leche madhi e tiendi, tiendi no nyaka tho nikech ok oyud chiemo, ok oyud madini. Ka pok ochopo kanyo, bende thothne wacho ga ni mondo mi ji otim check up kata odhi check up ng'iyane ni to cholesterol ni chal nade kata nitiere kod tuoche machal nade. Thothne itimo mar cholesterol ni nang'o? Idhi adhiya mondo mi ocheki itimo nang'o pim mar cholesterol mondo mi ng'e ni cholesterol ni ong'eny e del kata ochomo kama odhi bede mang'eny. Koro wan gi category mar joma wapimo ga. Nitie category ma joma wacho ni cholesterol makale familia ka. Mago wapimo ga mago waero ga kwa pimo every 5 years. Koro nikech mago wanyalo manage, wanyalo yudo gi chon to wa manage chon. Lakini moko ma joma chiemo marach, ometho, joma negi pimo before to gido ni cholesterol imalo, joma ywa ndawa, gima chalo kamago, mago wapimo every year. Mano wacho mana gimolongo ni screening. Itimatima every year. Kaka every year itimo check up. To koro kibiro mondo ni wapim cholesterol. Ipimo mo mane del. To mo mane del no wagolo e remo.
koro kibiro wagolo sampuli ma en remo to koro wakale machine wapimo ni cholesterol mar ng'ani chalo nade to nowacho ni wan gi cholesterol kidienje adek. Adek. To mago ema koro kwasepimo kamae to wang'iyo kingi table ma wan go kani iyudo ka mae mo mane wacho ni ber to mae ema nowacho ni rach to magi te kasto ntiere mae kasto magi te biro ema wang'iyo ni wacho ni total cholesterol to seche mang'eny wahero ga tiyo gi total cholesterol ni ema nyiso ni ng'ani to chalo nade to koro kwayud ka ma wahero ga total cholesterol biro 3.9 nyaka 5.5 mano kibiro to in mana sawa lakini kwayud from 5.5 kadhi mbele nyaka 6.5 mano koro isechako bedo level ma kokitang' onyalo lokore kae magi ok oti gi yath kawaida magi wahero ga keto gi e diet wahero ga keto gi e exercise kiyo andawa to iweyo gik machalo kamago kasto kibika high cholesterol magi 6.5 plus ki 6.5 kadhi mbele ma jomoko chopo nyaka 10 mago wacho ni dangerous level ma odwaro ni waketi very closely nitie mamoko ma watimang'o wachako ya koro kama kaka wang'iyogi ma okang'eyo ni kawo remo tukete e test tube to koro mo bro ting'ore gi malo koso bro pima nitiere kaka opime koso bro bedo nang'o Dr. Wanga koro kwasekawe kama mana picha ochalo kamano kamano ochal kamae ma inena mo kantiere koro kwasekawo remo wakale machine moro mokwongo winye kabisa ing'e koro kiwinye cells mag remo ka biro piny kasto wadong' gi gima oluongo ni serum koro kar serum kanyo madong' malo ma yelo mineno ka yelo no madong' malo no ema oting'o cholesterol as one of them koro ichako yudo ni ng'at ma nigi kata cholesterol mang'eny kabisa kata serum mare no ibonena ni mae en very yellow mama na mom ng'ama onge shida mar cholesterol ibo chako yudo ni mare kata yellow mare obedo matin lakini ka cholesterol obedo mang'eny to obedo mang'eny kata ok inyal neno the other side ne jagono ma samoro kong'eyo ni cholesterol levels ge chal nade onego bed ni idhi adhia osiptal idhi adhia clinic itimo ni screening koso nyaka irit mine gimoro e dendi mondo mi ka pimi ng'iyane ni mo chal nade dendi gimane wiya wil wacho sama ne wacho wach ranyisi ka mane wacho ni moko biro e wang'i moko biro e tiendi e lweti by the time iyudo ka isechako bedo gi ranyisi e wang'i e tiendi gik machalo kamago mano nyisi ni cholesterol en very high lakini nitiere jomoko man gi cholesterol ma osekalo nyaka 6.5 kaka waneno kanyo no lakini gionge gi ranyisi e wang'i e gik machalo kamago koro ema wacho ga ni ka in gi gik molongo ni risk factors in gi del machwe ok ichiem maber ok in active ok exercise in madho kong'o anyuondu be samoro ne anyuola be nigi cholesterol maduong' koro wacho ga ni bi mondo wapimi kwaseyudi maber ka cholesterol mari ni sawa wanyalo timo baada mar higa achiel koro waluwi alwa kamano as long as in ifole category moro ma itiyo gi risk factors ma wacho go kine category kanyo wawacho ni bi mondo wapimi kasto koro ka en sawa wanyalo pimi baada higa achiel ka cholesterol mari rach to wachako mana luwi en penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu wantiere kod Dr. Wanga studio wang'iyo kacha mo mang'eny e del cholesterol wayudo kacha ni onyalo ringe anyuola inyalo bedo ni dendi ok dongo to intiere kod mo mang'eny e remo kata e del to bende nyalo yudo ni kaka idak kaka ichiemo gin chiemo mage daktari nowacho kacha ni kidienje mag chiemo mantiere kod mo mang'eny ok exercise ok ichama alode ok ichama olembe iwacho ni nyathi otenga ok chama alot ikelo chandruok ne ngimani ponono ni nitiere kod penjo moro amora madiher penjo Dr. Wanga kotenore kod mo mang'eny e del adwa ni bed thuolo mokalo tudri kod Facebook page wa en penj laktar kata Ramogi TV #penj laktar ibo yuda bende kokalo Facebook page na en @Joseph #penj laktar mondo mi penjo duto te maintiere godo ipenji wang'iya ni chiemo kapok wadonje kidieny machielo mar complications kata tuoche maluore kaponono ni ng'ato nitiere kod mo mang'eny e del complications koro complications manyalo biro
Cholesterol osebet mang'eny, ok control, onge gimitime, idaka kaka idakno, to moto opong'o del maka kinyalo timro godo onge. Koro mokwongo kendo picha ni ber kabisa. Wachaka gika. No wacho ni cholesterol biro to timang'o o block pipes mag remo ka. Kose block leche, wacho ni nitiere leche moko machwe madongo. Mago ok giyud ga effect kabisa. As much as ginyalo bedo gi cholesterol, effect tin. Lakini kibika, wacho ni cholesterol oinyo leche moko matindo tindo. Mokwongo ni, wacho ni ma en peripheral artery disease. Mago peripheral mano nyiso mago leche moko mabiro e lwedo matindo tindo mabiro e tielo to gichopo nyaka e makucha mapiny kocha. Koro cholesterol oyudo ga biro e kuonde machalo kamago matindo tindo go. Obiro to oblock kaka kai onyiso ni cholesterol obedo mang'eny, odino lerni. Koro mano nyisowa piny koni ok dhi timang'o, ok dhi yudo remo kaka dwarore. Koro koko yudo remo, gimoro amora e dendi mok yud remo chako tho. Mane ma koro nyisowa ni peripheral arterial disease. Onyalo bedo marach ma joma chalo kamagi wang'ado tiendgi. Wang'ado tiel nikech gimoro amora ma ok oyud remo dhi tho. To gimotho ok onego be ni dong' e del. Kobika obwongo be nigi leche moko matindo tindo mabiro miye remo. Koro cholesterol kose block leche moko mag obwongo kae, nyisowa ni nitiere area mag brain ok dhi timang'o, ok dhi yudo remo. To area moro amora kaka wacho ok oyudo remo chako tho. Koro ochako nyiso ng'ama biro gi gimoro walongo ni stroke. Mano ler ma o supply area achiel mar obwongo osebedo blocked. Koro obwongo area no chako tho. Mano koro joma nigi stroke yudo ka chako malo nyaka piny area achiel. Onyalo bedo koni, korka tich kata koka cham. Straight nyaka piny. Ok onyal ting'o lwedo ni, ok onyal ting'o tiende. Doge be chako bam matin. Mano nyiso ni ng'ani nigi stroke. Kibika cholesterol gi pressure dhi lurega mana kamae. Nikech ka lechego otimang'o obedo blocked, chunyi chako tiyo matek mondo timang'o odhir remo kakalo. Koro kibedo gi cholesterol area te mag dendi, chunyi dhi overwork. To ka chunyi ose overwork, mano nyiso ni pressure mari dhi idho malo. Kasto kibika cholesterol be nyalo transform, onyalo lokre, okelo tuoche mamoko kaka mag tuo mar sukari, diabetes. Yudo ka joma chwe cholesterol gi diabetes lure mana kamae. Kasto moro ma owacho ka, nowacho ni cholesterol nyalo loro leche mag adundo kacha. Koro leche go chako tho, ichako bedo gi shida mar heart attack. Nyalo bedo ni mitni, nyalo bedo ni iwinjo ka olong'o e dhogi, nyalo bedo ni kiwinjo suya ne to mit ni mokalo, oting'o mo mang'eny. Mo mang'eny dhi dino leche. Seche modino leche, onyalo koro fuon mar del no ok yud remo. Wang'eyo kendo wasepuonjore ka ni fuon mok yud remo chako tho. Kosechako tho nyaka ang' dakteche gole. Mano berbere. Ponono no dhi obwongo kelo ni stroke, ponono no kelo ni tuoche kaka diabetes kachiel kod pressure ma itiere kod diabetes, itiere kod pressure, itiere kod cholesterol mang'eny. Dhi bedo nang'o? Kik idhi mabor kidieny mar adek en mari kik isudi. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipokatuweka Mungu kimboni ya jicho lake. Ukitaka kupata sikiza tuni ya huu wimbo, tafadhali bonyeza *860 *417#. Kumbuka sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Wow. Hey, yawa, what a surprise. Kara ibende in kae. Inyaki chama pilogote. To in kikigoluya. Chikite kamano.
Kitieko, aboyie. Mi nyathino chwat mager ahinya mowinjre kode. To kata kamano, nyathino wiye tek ahinya, to en ok owinj wach. Jatend piny Kenya William Ruto walo Dorcas Agik Oduor kaka Ton Jener ka Beatrice Akul ogwelne migawo mar dongruok Afrika ma Ugwe. After doing a fair process, free and fair process, you go and say we are going to change that name. Who has ever heard of that? Ywaruok omuoche Azimio wi chenro mar chuogo IEBC ka duond bura mar NLP ywak ni temo gogi chenga. Komiti marango okenge mar bero sekta mar kanisni e pacho ka ochwalo ripodgi ne jatend piny ka dwaro margi en ni ket chike mag tayo sekta no. Kidieny mar adek en kidieny ni inyalo penjo Dr. Wanga penjo duto te ma inyalo bedo godo kotenore kod mo mang'eny e del. Seche ma iseneno ranyisi gi, seche ma samoro isebedo kod tuoche maluwore kata complications, ibodhi ir daktari. Obro nyisi ni osepimi, okaw remo mo rundi mo bro bedo malo mana kaka daktari opimonwa cha. Wantere kod simu daktari, inyalo yiena mondo mi akaw? Kama. Kapodi to nyiso ane ni thieth bende nitiere koso kiseyude tiseyude? Thieth nitiere. To thieth ok wati mana gi gimoro achiel, watiyo gi gimoro combination. Wachako gi kaka idak, lifestyle kacha. Ichamo ang'o, wachako nyisi chiemo monego bed ni ichamo. To moko marach monego bed ni itimo ang'o? Iweyo. Kasto wachako nyisi kaka onego bed ni chapni itimo exercise kacha. Koro kaka no dhi mbele no wacho ni cholesterol kata ko onyalo chopo level ma in kara hatari lakini ok ihitaji yath. Lakini kichopo kamoro ma ihitaji yath, koro wachaki yath. Lakini e category gite, lifestyle kaka idak is very important. Koro wayudo ka cholesterol mari oidho malo to in at risk. Ntie yedhe moko ma wachaki to timang'o duoko cholesterol piny. To ing'eni okwero ga ni dhano depend on yath. Koro ma wacho ni apart from yedhe gi wabolui very closely, lakini waketo emphasis kabisa e kaka idak, e lifestyle. Mama en achiel kuom pichni mag ler mar ng'ato daktari, ma cholesterol kata mo opong'o leche, mo diyo ler ma kata kamare mo nyalo kalo godo onge. Kik wiyi ni waseyaw line ka nitiere kod penjo moro amora inyalo ywanwa tol, inyalo yudwa bende kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 236000. Bende inyalo tudori kodwa kokalo Facebook page wa en penj laktar Ramogi TV, hashtag en penj laktar mondo mi penj daktari penjo duto te. Wantiere thieth, iwacho ni thieth yath nitiere kata kamano lifestyle kaka ng'ato dak bende nitiere kaka inyalo losi mondo mi ibed maber. Antiere kod simu kiena kamano. Penj laktar, halo? Halo. Machiegni penj laktar? Ma Bernard Mondi wuok Game Friend. Machiegni Bernard. Yes, koran gi penja do penj laktar. Dhi nyime wawinji? Ka tiendi siko ga tudno ibet. Nyaka tiendi siko ga tudno mano nyisa. Ero kamana nya Benadite. All along kaka ne driver. Seche mar yembo to winjo ka tienda no goyo tudno kabisa, mano tabuno wuokany. Daktari, ka tiende thudhno inakufa ganzi, aparo ni en kamano, en driver, mano nyisang'o, to gini nyalo kelo ne chandruok moro koso? Koro kaka gima ayudo swali no, mokwongo wacho ni en driver. To mar ariyo, tiende okufa ganzi. To cholesterol en mana gimoro achiel manyalo kelo gima chalo symptoms go. Lakini ka en ng'at ma oko madh kong'o, oko ywa ndawa, dende ok dongo, en gi ochiemo maber, cholesterol en one of
ok en one of the things ma wanyalo consider e shida kaka mare no. Ing'e drivers tijgi gibedo sana. Gibet mang'eny. Koro one of the ranyisi joma bedo mang'eny ginyalo bedo godo, gichako bedo gi shida mag kore ka piny koni. Ochako yudo pain, uchungu mang'eny kor ka piny koni. Kasto seche moko pain no be onge, lakini kore koni chako bedo gi shida. Koro ka kori koni bedo gi shida, ntiere ga gik maluongo ni nerves mabiro piny, mabiro ga e tielo koni. Ema yudo ka ichako bedo gi shida moko matimango machako kufa ganzi machalo kamago biro e tiendi piny koni. Nikech shida mag tielo nyalo bedo ni wuok e toki, kata nyalo bedo ni otimango wuok mana tielo. Lakini kaka nowacho, ka odak maber otimo kamano, shida manyalo paro ni osiepwano nyalo bedo godo en wach bet aming'a no. Ko bet kabisa, ochako bedo gi shida mag toke koni, kasto ochako bedo gi shida mag tielo. Koro mage mawacho ni kaka eno onyalo biro mondo otimango, odhi gik ma olong kaka physiotherapy. Check ne ruane tiende. Orwane tiende, orwane toke, gik machalo kamano nyalo konye. Kasto koriembo okawo breaks matin kamae, mondo kik toke no omed rame kabisa. Kasto ka oneno ka shida no medore kabisa, to koro biro to watimango, wago picha mar toke kata. Yena mondo bi akaw simu machielo, to kata kamano ageno ni Bernardo yudo duoko, ni kata kiriembo to kaw breaks mopogore opogore. Hello, penj laktar. Lilian. Machiegni Lilian, penj laktar. Apenjo niya. Awinjo ka tienda rama korka chich. To okanyal wuotho maber, to rewore. To bisedhi neno laktar, isedhi e osiptal, osetimi kuom thuolo marom nade? Asedhi daktari to ng'isa ni ati anyalo bet gi arthritis. To kano senyisi ni onyalo bedo arthritis, iseyudo thieth koso? No, ochako thieth, to wacho ni nyaka dhi ugwe mondo korka ng'e gima timo. Daktari. Rem mabiro e tielo, kaka nowacho mag osiepwa cha, owacho ni nyalo bedo from e toke, kata kaka owacho maber, onyalo bedo kata arthritis. To nowacho ni cholesterol en mana achiel kuom gik manyalo kelo rem, chandruok mag tielo, gik machalo kamago. To kaka owacho ni ochiemo maber, ok oywa ndawa, ok omadh kong'o, odak maber, cholesterol ok onyal bedo number 1 e list marwa. Koro kaka owacho no, nonyise ni arthritis, mano shida mag joint. Koro joma chalo kamago, nitie yedhe michako, lakini be nitie gik moko mawacho ni kik obedo sana. Obed active matin. Obed kochapni, otimo exercise. Ka en ng'at man gi del machwe, oduok dende piny, gik machalo kamago, mano nyalo konyi. Kasto ing'e ni arthritis chako biro ga joma nigi igni madongo, igni mang'eny. Koro mago, apart from exercise, timo exercise, kik ibed sana, mago be koro wachaki yath mondo joints go kik timango, kik gituo ahinya. Ka en arthritis, mana kaka Dr. Wanga wacho, koro nyaka ng'isomre gi laktar tiro mondo mi yud kaka inyalo konyi. Achiel kod penjo machielo. Tony, hello, penj laktar. Hello, nan gi penjo. Machiegni Tony. Nitiere client mo jatuo moro matimo tailoring, koro tiendege ariyo bedo paralyzed. Osasa kabisa makata kimulo to onge gima timore. Koro kose watere gine scanning, to ginyisowa ni problem mag nerves ni kia blood flow ok timre maber. Koro ne idwa tere mondo odhi one neurosurgeon. Koro napenjo niya, ni can it be the cause of the cholesterol ma nyalo dino blood vessels mondo ma supply reme tiendege mo ema nyalo bet ni ne blockage mo nitie momiyo tiendege go to kamano. Nikech yien en gimotimore otimore tima once. Githa dichiel. Githa dichiel ma kata kimulo gi tonge, yani kata ipam mana kama tonge. Koro en ng'at moro ma koro obet abeta e kom, koro sani be koro ok nyal bet, koro oketa keta komindo.
Kaka ase understand swali no, nerves nigi shida. To by the time wacho ni nerves nigi shida, mano nyiso ni shida wuok e toki. Nikech e toki kanyo wan gi e lumbru spinal spine kanyo. Spine kanyo iye. Nitiere spinal cord. To from spinal cord kanyo ema koro nerves. Nerves mabiro supply piny koni gi malwedo ma kila mali wuoke. To koro yudo ka ng'ato nigi shida kamoro, especially kaka wacho ni kuonde te tiendene te nigi shida. Mano nyiso ni shida wuok e toke kanyo, e spinal cord. Nyalo bedo ni between spine, choke moko ma toke kanyo, a junction between chogo achiel gi chogo ariyo nigi walongo ni intervertebral disc. Nitiere disc moro kanyo. To seche moko disc no nyalo sudo iye matimango odiyo spinal cord cha. To koro kodiyo area te mani piny spinal cord kanyo ok biyudo instructions mawuok e malo koni e obwongo. Koro mano means ni area ma te ma piny timango nyalo tho. Koro paralysis biro mana kamano, ma kata kimule kaka wacho ni omule to kowinj, mano shida en nerve. Shida ok en cholesterol, mano shida ma en nerve. Ma koro kaka wacho maber, onego beni odhi neno neurosurgeon. Neurosurgeon en madaktari mag leche mag obwongo machalo kamago. Mondo ka en surgery oduok disk mane owacho cha onyalo bedo ni osudo. Ka en shida mar chogo matoke onyalo lose. Penj laktar, hello? Hello, penj laktar, Ruth iwuogo kinyi Nyarangwe? Machiegni Nyarangwe. Ana penjo daktari ni to ka inindo gotieno to kibuok ko gwen gimoro kata kar saa 8:09 tiwinjo ka lith tiende ni koro rami saidi. To ka piny ruto gichak girami matin kato kendo koro ichak iwinjo ka giduogo lal. Kendo kine sama idhi nindo to kiwinj to kibuok e nindo seche mawacho go tiyudo ka lith tiendi go ema rami. Girami kabisa. Koro mano to dibedi mane? Shida machalo kamano nyalo biro ng'at ma kaka wacho shida ma wuok e tok. To tok ni biro ga mang'eny nikech wayudo shida mag tok, especially joma nigi higni madongo. Wayudo mang'eny tinde sana. To en mana achiel kuomgi onyalo bedo arthritis. Nikech arthritis onyalo yudo joints te, to be arthritis nyalo yudo chogo matien, spine, choke matoke ka. To arthritis kosechako yudo, koro emichako bedo gi ranyisi mag pain, iyudo rem e tiendegi. Especially rem no, obiro kibedo piny, lakini kisechako wuotho sana to rem no, timango, rem no lal. Koro joma chalo kamago, anyalo wacho ni odhi one daktari mar chogo, walongo ni orthopedic, kato nyalo chako gi gima wacho ni physiotherapy. Physiotherapy mondo timne exercise gi massage mar toke. Aneno ka thuolo mayawa wang'wa mokalo, kata kamano watere kod sim achiel mondo mi watiek chenro makawuono. Halo, penj laktar? Halo, penj laktar? Yes, ka penjo ni Michael. Machiegni Michael? Koro denda resist mo. Kata mtiyo mamo mtiye, denda resist. Katobedi chacha, katobedi bulu band, katobedi chino mantimo mang'eny, denda resist. What does it mean? Kuse denda settle mo mang'eny before those kuma. Ka understand maber, ko wacho ni dende resist, ni ko chamo to chiemo wuok. Ochal ka gima dende en allergic to chiemo mantiere kod mo mang'eny, gimoro aina no. Koro mago ema nyalo wuok donje category mag allergies. Allergies, nikech nitiere chiemo moko ok inyal ng'iyo ni allergy mane, nikech allergy onyalo chako kitin, onyalo chako kisebedo maduong'. To koro gik machalo kamago onego be ni ibiro to wang'iyo ni en chiemo mane particularly makichamo to chandi. Inyalo bedo ni ichamo tong', ichamo ring'o, mano proteins generally. Proteins chandi, koro ineno ka kata chak be mana protein. Be inyalo mana weyo kotamore. Inyalo mana weyo. Nikech wantiere kod yore mang'eny ma bende inyalo yudogo madini kaka mag proteins kopogore kod ring'o, rech, gweno. Inyalo yude kokalo kuom oganda kod weche makamago. Wach maduong' mane wawacho ne en wach mar mo mang'eny e del.
gini nyalo kelo ni chandruoge mang'eny mokalo kaka Dr. Wanga opimonwa. Onyalo kelo ni tuoche kaka mar diabetes type 2, tuo mar sukari, onyalo kelo ni tuo mar pressure nikech odhi modino leche, koro remo dwani mondo mi orire e ler modiyore ni, adundo dwani ogo remo matek mondo mi okal, onyalo kelo ni pressure, onyalo kelo ni stroke, mabende en tho abath, ne wasewacho e chenro ka mo mang'eny del kelo chandruoge mang'eny mokalo. Dr. Wanga, wach mogik miweyo godo kotende kod mo mang'eny en ang'o? Adwa nyiso ji ni wadaguru maber mondo kik wachop kamoro ma koro wachako tiyo gi yath. Ing'eni del ok onego bini o depend on yath mondo obed maber. Koro ka en kong'o kata kok inyalo weye immediately, iwe mana mos ineno. Kani ichwado pile koro ichwado once a week. Ka en dawa kacha iduoke piny, ineno. To chiemo ji chako hero a lot, ineno. Chiemo manigi mo mang'eny iduoko piny mondo kasti bedo kik ibeda beda sana, ichako chapni mang'eny. Gik moko mawacho ga ni kitambi en ranyisi mar pesa, mago koro kibire hospital, mago ng'eni wago loko. Wanyisi ni bed ng'at ma timo exercise maber mondo dendi be obed maber nikech wanyalo ni ji odag Amina. Dr. Wanga aduoko ni erokamano makende kuom yudo thuolo ibiro e chenro mar penj laktar. Ageno ni kwaluongi odiochieng' machielo kendo ibiro duogo wago e mbaka wapuonjre mang'eny kotendre kod tuoche mathoro chando ogandawa. Kamano. Waduoko erokamano mang'eny. Ago erokamano. En Dr. Wanga nopuonjowa kotendre kod mo mang'eny e del. Ngimani en mari, idwa dak machal nade. Tuoche gi nyalo biro sa asaya, to thothne inyalo chiwo thuolo mar mondo mi gibi kata inyalo geng'o gi mondo mi kik gibi. Kata ka gisebiro bende inyalo yudo kaka inyalo geng'o gi kata kaka inyalo duoko gi chien. Ne in jahera mar chenro mar penj laktar erokamano mathoth. Ne director na Lindsay erokamano mang'eny. Ne producer na Perpetua asante sana. To ne jogo picha mawa ma wantiere go e studio kamoting'o Ben gini bende aduoko nuni erokamano makende. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani.